Machiegni e twak marwa mano ma ngesoni mano mar mine wacho kuma kawuono waloso e weche mag mine matindo mabende nitiere telo ahinya ahinya e pawno ero mano mar siasa. E studio kendi wantiere koda Susan Onyango ma en MCA mar Gwasi South mabende ochung' nochung' gi otiko no ero mar independent. Mano king'eyo siasa ma kaluo to gi kaka ODM nomako kuma omako to odonjo gi otiko no ero mano mar independent. Wadwa mana walos kode matin ka wang'iyo kendo wajiwo mano tend mine e paw siasa machiegni kabisa. Susan oimore. Oimore ahinya Jael. Erokamano. Erokamano maduong'. Inyalo mana medo ulori matut ne joneno magwa. Erokamano gi nyinga iluonga ni Susan Onyango. An an nyar Alego Kogelo. Atedo Gwasi. An miyo. Kendo an gi nyithindo. To an jasiasa. Kendo oyiera mondo arit jo Gwasi South. Inya mana ng'iyo gi koni. Jo Gwasi South kaka MCA margi. An ema rito gi sani. Erokamano ahinya. To nidonjo gi independent. Kamano. Ere kaka ni penya minyalo? Erokamano Jael, nok oyot. Okang' mokwongo ne an ja ODM. Kendo ne an jakom mar party mar ODM e ward. To nikech ODM wan ok otimo yiero gi matin, nominations e yo makare. Mano ema notera mondo adhi e independent. Nok ang'eyo ni anyalo dhi. To nawacho ni ooyo, aneno ka an gi jopiny, jopiny ohera. Agombo ni wang'ni, an be kaka ng'ama miyo, atem matek mondo ane ni lek jopiny mane gigombo ni atelnegi odhi kare. Emomiyo naringo madhi aomo independent. Nikech ing'eyo ka Gwasi since independent onge dhako manoseyier. An e dhako Ine mokwongo. Mokwongo. Manyiso ni nitiere ting' maduong' ma bende intiere godo. Iyaw yo ne mine mamoko ma Gwasi mondo gibende koro gichung'. Ipani ang'o momiyo jo Gwasi nodhi moyieni mondo in ma giyieri ng'ama miyo? Nuchung' ji adi mokwongo? Mokwongo kapok nwagik e nomination wachung' dhano 17. Then after nomination wadhi wachung' dhano 11. Ng'at achiel ne nigi ODM ticket, ng'at achiel ne nigi UDA. Jomodong' dhano 9 ne jo independent. Nung'eny. Ne wang'eny. To nayombo gi te. Ipani kopim kendo kong'i, ang'o manogoli oko? Achiel gima nogola oko kaka ng'ama miyo, ing'eyo ng'ama miyo en ga chwech mang'aw. To be samoro chuo ochayogi. An awuon nauso agenda na manadhi timo ne jopiny. Nok ayieny. To jok mane wapiem go nochaya kendo nobuona. Nikech Gwasi pok noyiero ng'ama miyo. Ni ng'ama dhako ni dhi timonwa ang'o. Nok gikawa ka gimoro. Omiyo an mano nakawo kamorna kendo nakawo thuolono makende mar wuoyo gi jopiny ahinya ahinya joma mine. Nakonogi ni ma an ema chung'. Tagombo ni ubed ng'iya. Un ema unyalo umo duga nikech mine gi joma chuo gi yanya kendo gidwa ni mondo gigoya. Tasingonu ni ka umiya ombulu ubiro neno matunda ma Susan okelonu. Ma matunda no wabo lose. Kabisa kendo mang'eny. We wadog ane e campaign. Sama koro campaign timore kata sama koro uwuoyo gi jopiny. Thothne sani nitiere seyo moro ni siasa, siasa migoyo en siasa mar weche mibolo, weche maricho, weche ma njawo ji wuoyo e dend ji kar mondo ogo siasa mag dongruok. Ang'o minyalo wacho e mano? Ok, gima anyalo wacho e mano ni siasa nitiere siasa mar anjawo en adieri. Ok anyal wacho norach be ok anyal wacho nober but luwore gi message miwacho e sechego. Audience mane mi i-meet sechego. I-meet nyithindo. Ka in e school ing'eyo message michiwo. Ka in e church ing'eyo message michiwo. Ka in ir jodongo ing'eyo message michiwo. Ka in ir joma rom gi ikani bende ing'eyo message michiwo. Ka in e mix up ma in e jodongo, in e Gen Z, in e ang'o, ing'eyo message michiwo. Then bende mar ariyo ochako luwore gi kamiaye. Luwore ni to in kamiaye oganda miaye. Kawo message no nang'o? Nitie joma kawe positive, ginyalo jaji godo. To nitie be joma kawe negative. Kaka gweng' maaye, kit siasa magoyo ok en mar anjawo. Nikech ang'eyo ni en kuma okenda, an gi kwerena, an gi dena, jok mamiyo luor. Joma imiyo luor. Nyithinda bende nitiere, yawuota bende nitiere. Ok dagomb ni awach weche mag anjawo, mabro njawa. Ok, nitie kuonde samoro miwacho ni siasa, siasa kisedonje to nitiere gik moko ma koro iketo kando ahinya ahinya kaka joma mine. Mano anyalo wacho ni ok en adieri. Ni still pod in ng'ama miyo. Siasa en ana siasa, bende en e yor tich, but in ng'ama miyo. By the end of the day adok dala, siasa wegi e gate. Kagik e oda an dhako. Idog ibedo dhako, ibedo Abedo ng'ama dhako, miyo. Abedo ng'ama miyo. Kamano. Kanyo be iwacho makare nikech samoro nitiere jomoko ma bende oluor ni a ok wadwa ni mondo wayier miyoni obo bet kuomwa nyaka e ot eh. Wiye koro bobedo wiye bobedo maduong' ok obi miyo joma chuo luor kata ok obi miyo chuore luor kata koro odhi we kata dak mare. Ooyo Jael, mana nyalo wacho ni onge kian. Nikech kaka ng'ama miyo kadonjo e ot ang'eyo ni chuora nyaka murne pi, nyaka oluokre, nyaka ng'i ni to chiemo mochamo chal nade, to be kiny kowuok be lepe ogo pas. Owuok oler mago duto Owuok itimo kapok oler. iwuok. Mago nyaka ng'i ma kata da wuok taketo lewni moborwako for days go te nyaka duogi ma en sure ni giler. Balance bedo nade nikech wang'eyo siasa siasa bende nitiere kaka nitie kuma obedo motegno momako kabisa ma ionge e ot e kinde mang'eny kata seche mang'eny. Ere kaka koro iketo gigi e ratil balance? Gima timore mokwongo ni mondo idonj e siasa kaka in ng'ama miyo, nyaka iyud dichuo moyieni. Ok oyot. Nyaka iyud dichuo moyieni mong'eyo ni inyalo duogo kata saa 8 otieno. To ok To odhaw. ok nyisi ni dok kuma iaye. Ok okoni ni dok kuma iaye. Nyaka o understand mong'e gimidwaro. Mano winjruok muketo mokwongo sama iwacho lekni koso? Kidwa ni mondo ikuong ibed e jasiasa, ok iwuog awuoga ni para. Nyaka en gima nyaka udiscuss. Ma uwinjrue. Miwachi mong'eyo advantage gi disadvantage. Ma kata ang' awuok one month, ok obi complain. Ong'eyo ni chiega ni kama kama. Nyithindo bende iketo understand nature mar gima min gi timo. So that ging'e mama period ni mama onge, chieng' ma kama mama oduogo. Kamano. Erokamano ahinya. Aya, koro wadogi. Iseyawo yo ahinya ahinya e gwenge mag Gwasi South kuma koro ero ibedo miyo mokwongo moyier kaka MCA. En ang'o mitimo kata mibomedo timo mondo oyaw yo kata thuolo ne mine mamoko ma bende bodwaro chung' e Gwasi South kata e gwenge ma aluora maru? Erokamano mokwongo, nadwa make sure ni kaka an dhako mokwongo yier, chuo noseyier mbele ariyo. To gik masetimo sani oseyo chuo ariyogo. Number one, thothne thurwa ipure. Nyaka yaw ne mine yo ma olembegi, chambgi ginyalo chopogo e chiro ka ok giting'o gi wigi kaka chon ne gitimo. Aseyawo yore mang'eny. Aseyawo yo manachako go Wiga, Kumbatha, nyaka Mang'isia migo Ring Road. Ma kawuono kidhi nyaka gari dhi, jogo pok noneno kata donut nikech kata pikipiki nok nyal dhi. Kawuono gineno mtoka, buses dhi mating' ji e dhoot. Asekunyo pige, mano mana yo achiel. Kidhi Magunga is our town mantiere Gwasi. Asekete nyaka Ring Road. Yore mane onge. Mano kanyo koro kotudruok gi tend county, Kotudore tend gi county tend be county. Tudore gi piny owacho mamalo. Kamano. Osemiya ting' mayot. Sana sana pige minena nitiere kama ne onge pi iluongo ni Ngorome. Ne onge pi since independent. Kawuono jogo modho pi mane makelo. Nitie kidhi kamoro ni Kogore. Kogore ne nitie pi na revive over 30 years nokoti. To en pi mang'eny Mago masavo pipes ji mane mang'eny. oseketi. Yes, mane nitie to nostol ne en gima ok ti completely ne onge pi. Kawuono pi tiyo. I'm the first MCA mogero nyaka ward office. Ma kata kawuok e office to ng'ama chielo donjo, obro donjo e ward mane magero. Kendo asegero nyaka osiptal from zero ma kawuono osiptal nitiere e gweng'wa. Kendo dhi chako tich. Wapok wayawe to wadhi yawe gi gavana marwa. Asetimo gik mang'eny. Bursary amiyo nyithindo maonge akwede ni supporter kata nok supporter. Kodhi be through county government wan go ma make sure ni sama idhi pur, japur ka japur mondo odhi okom nikech Gwasi chiek. Mago gigo duto ma wasetimo. Achaka lobby street lights kibiro Gwasi kawuono ok inyal amini ni en Gwasi. Gweng' rieny. Gweng' rieny ma kiwuotho Chalo gotieno town. chalo town. Ineno anena ni ei ma nyathi ma nyako ni otiyo. An gi penjo Susan, nikech e gigi te iwinjo ka sani wechego eko ni wan e sirikal, wan wadwaro dongruok. Ang'e ni e gweng' bende kaka un kaka MCAs nyaka ubed gi tudruok maber gi county government, ahinya ahinya governor, mondo dongruok ma kamago ochopnu. To ka en kamano to ere kaka samoro, nikech gimoro amora ok nyal bedo makare, kaponi tend county ok tim makare, be inyalo sieme miwach ni a ka to ok ni kare, nikech koro luor nitiere ni ibo mayi gige dongruok moko mabiro iri? Ah, mano miriambo. Ka tend county ok dhi, mano e tich momiyo yiera. Tija en adek. En legislation, en oversight to gi representation. Ka governor ok tim gimoro maber, an gi ratiro mar kwere. Mano ok nyis ni ok bi miya development, ibro miya. Tago erokamano, nikech governor wa bende ng'ama miyo. Adieri wasetiyo. Wasetiyo kabisa. Tije joma mine aneno kaber. Kendo jopiny osechako believe ni mine nyalo tiyo. Kamano. Erokamano ahinya. Aneno ka sawa bende dhi karumo. Mana ka wang'iye sir kata jip ma mine yudo e paw siasa. Kuomi in kaka Susan, en jip mane ma bende ne yudo ma osewuotho kodi michopo kuma intiere kawuono midongori e sekta noero mar siasa? Erokamano. Jip ma aseyudo kabisa en organization miluongo ni Social Justice League. Ma organization ma it is a community based organization ma wuok Ndhiwa. Ndhiwa sub county e county ma Homa Bay. Organization ni ojiwo sana sana joma mine. Kendo otego gi mine matindo madwaro e siasa. Otimo negi mentorship, opuonjogi kendo owuoyo kodgi kachiel kachiel. Mane siasa kende Mane koso e telo mamoko e gwenge? Ok siasa kende, owuoyo gi jo youth, jok man gi disability to gi mine matindo e siasa. Mago bende owuoyo godo. En organization mosekonya an kaka Susan, asewuoyo kodgi one on one, ma waseloso documentary. Ma documentary wani nalose mondo okonye mine moko ojiw mondo gin be chieng' moro gigomb chung' ka gineno ni an awuon nachung' kendo nadhi gi independent. Machielo kendo akete mondo okony mentor jomachielo bende mondo gin be ginene ka Susan nonyalo ata ang'o mamona nyalo. Kare onge gima tek e pinyni. Duto te nyalore. Erokamano. Kamano. Erokamano ahinya. Gi dakika achiel ma mogik ma koro watieko godo. Lek mari e higni mabiro. Ang'e ni yiero machielo biro biro 2027. Idwa chung' kendo kaka MCA koso koro ing'iye ni idwa medo? Lek ni chopo kanye? Jael, erokamano. An adhi defend komba. Nikech aneno ka jogwasi pod ohera. Pod gikona ni mondo atinegi. Kendo mane e my focus. Ni still adwa mana ni adhi a defend. Pok agombo kom moro amora to mana Mana komba ni. mano. Kamano. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya mano kanyero Susan Onyango, MCA ma Gwasi South, kuma bende waloso e weche mag telo mag mine matindo e pawno ero mar siasa, kuma bende oselose gigo mosetimo, lek ma bende entiere godo kendo medo bedo godo ne jo Gwasi South. Wadhi e yweyo, waduogo kod weche manyien mamoko, kik idhi mabor.